Otwaka ka intere studio marwe county ma Kisumu kono okinyi makawuono. Bishop Ogonyongede, ere kaka un kaka jodolo mago maga kanise kendo in kaka achiel kuom jotelo mochung' ne kanise mane county ma Kisumu, ere kaka unyalo make sure kata unyalo neno ni kanise obedo kama en neutral ma kata obedo ni jasiasa, nikech onyalo wacho ni josiasa kinde mathoth ka gisegolo omenda ma gigolo to giwache rumbi ni anagolo omenda makamae. Ere kaka unyalo keto kanisa mar mondo mi obedo kuma oku endorse jasiasa mora mora kata oku yienegi mar mondo mi gitima kisera mar ombula inyanya to e kanisni mopogore opogore e pacho kae. Bishop Pero kama na Joyce kuom penjo mi penjo no mono penjo maber malich molo ta nyalo wacho kama kwa somo Luka brio wasa chiel jadun lweny moro nitie mane wuoyi mana tego abisa to jatich ne tuo ka jatich ne tuo to noro joote ne kuom Yesu to koni Yesu ni jopuonjre odhi kir Yesu ka ne gidhiri Yesu to gikone Yesu ni ya jadun lweny orwa iri mondo bi chang misombane to jadun lweny morwa iri ni ohero ogandawa nogero nwa kanisa. It was a giver. Bas gino kene no mako lwet Jehova Nyasaye kane Yesu bir ng'ama ok dwar mondo chiw ne Nyasaye kata chiw ne ji konyo ji adiri no wacho ni an konyo ji noko kela to no biro mondo konyo nikech ondike mamalenia Jehova Nyasaye noro piny kama ai bang'e no chiwo koro chiwo en gima pato dwaro mar ng'at Nyasaye emomiyo anyalo wacho ni kuom josiasa an asebedo siasa mang'eny nikech nachako gi Kenyatta abedo gi Moi manosiepna kabisa moko nyaka gero kanisa mane mwagero Nyalenda kairi to no chiwo gi chuny maler konge wach machielo chiwo ne Nyasaye no miyo moyo tiyo e Kenya ka higni 24 non stop ka weche gobno ber omiyo an awuon apuoyo President William Samoei Ruto kuom lani manyo ogolo 20 kanisa cha nikech kanisa no nigi development monego gitim to chalo gi be nigi wuoyo kode emomiyo be kako no wuoyo to koni agolo nwa 20 ok no pore apoya kama no sinjo views mag joka kasa ma jatelo biro jokten kanisa ni yonge maber ko po apoya kanisa mono pogore to ngamo biro office mu bedo go piny kanisa nyalo nyise project ma kanisa nigo koro kanisa mo mi project ma kanisa nigo ema koro biro chiwore koro ananeno kot madunga nyaka no kanyo tindo matindo omuoch ni dhi mondo bi ogeng ji kalemo nikech kanisa ni no gole 20 adira Nyasaye monego kelne pesa nikech wacho ni kelu pesa e oda mondo chiemo bede e oda tadiro ko nyalo gengo Nyasaye to kendo Cornelio tije ote 10 weta chiel Cornelio no dhi lemo kano dhi lemo sama no lemo to jamalaika no biro ma e polo malo to koni Cornelio lemo ni gitimono ni ochop nyim Nyasaye koro orji yopa lemo ni gitimono ni no ko lembele manono to no chiwo ka koro William Ruto koro chiwo to kangadi matin Bishop Ogonyongede Nyasaye kero jatelo mok chiwo Nyasaye laini okuok ne maber kangadi matin Bishop Ogonyongede mosainya koro ni siasa nyako bed gi ritruok kangadi matin Bishop Ogonyongede wang'eni iwacho ni isiro mano omenda mane jatend piny ogolo mane kanisa mar Jesus Winner Ministry Church to gino momiyo wanyalo kata wacho ni rawere ne owuok oko ka koro ging'anyo mano Jumapil mokalo ka koro wanyalo wacho ni ne gidwa occupy kanisa makamano ne giwacho no omenda makamano ichiwo ne kanisa achiel tadira ka wang'iyo to sani sekta mar thieth wantiere kod ng'ikruok e sekta mar thieth kacha sekta mar somo kachiel kod sektas mamoko ok ti e yo makare ang'o momiyo omenda makamae kaka solro igole ichiwo ne kanisa achiel kende to sektas mamoko e pacho kae to podi ok tim makare mane gima no nyayo ichwang ka bende koro ni dwaro mar mondo mi otim nonro matut ni omenda makama en omenda mar jopiny ema jo siasa gologa e kanisa kose en omenda mawuok e ofuke owuon. Bishop Ogonyongede koro Joyce ng'eni ng'ano kanyo tek milich mondo nikech gima timore ng'ato ka ng'ato mong'eyo ofuko ne ka ofuko ne ringo to pesa mag project mag sirikal bedo plan koa ministry mar finance koro ging'e kuonde masago nego dhiye to ka ng'ato chunye le kuom pesa gemengo kaka Dr. William Samoei Ruto ma president mar Kenya en ng'ama nigi business mang'eny to business to bumsar bo chamo koro ka Nyasaye wuoyo koro mondo gol gimoro ok ng'ato dictate ka onyembero ni mondo koro dictate ji ka gibire kanisa ni dictate gi ni do ni nyiso pesa miting'o mibiro go ka mani ng'eni wachalo joma koro kedo gi Nyasaye nikech Nyasaye yawo chuny ng'ato mondo gol to koro waketo ni condition
condition okonego waketi wawe ni Nyasaye thuolo to ng'eni ka wawe thuolo e thurwa ke Nyasaye biro gwedho Kenya yo maduong' malich moloyo nikech piny modok kuom Jehova Nyasaye gi chiwo gi gimoro amora Nyasaye gwedho moloyo piny ma jongunya to moloyo geng'o ni kanisa konego chiw kanisa konego dhago pesa miyoro tere mag harambee kata mag mipira kata mag ng'ama dhago go onge kata migolo e klabu kuonde mag lweny gi onge ng'ama dhago be ng'ama nyalo keto ka koro gik ne dhi e kanisa koro kikete question mano ok adier kata matin kanisa onego wene thuolo mondo chiw ni Nyasaye mondo kanisni oamalo kich pastere thagore malich joyalo thagore malich bisobe thagore malich jomoko kata gari kata ndiga moringe maonge nikech kako yud konyruok onge to ka Nyasaye umulo chunjo thuolo mondo gigol ne Nyasaye gitine Nyasaye kanisa mana en gweth maduong' malich moloyo man kaka jatich Nyasaye mamalo chutho a support mano ni kanisa onego gol ne peth ke jondik niya gima ng'ato chiwe ma yawne yo ngech 18 gima ng'ato chiwe ma yawne yo kitamri chiwe kendo kele nyim jomadongo ko kiyiti ni Nyasaye ng'oni Nyasaye yawne yo tek mabor to mano piny mwa kede dhier kendo kita pinye koko mimiyo industry wa uchung' mang'eny nikech waringo wewe od Nyasaye tije mang'eny ochung' nikech waringo wewe od Nyasaye to wadonjo mana yako kata wasoyo fukewa. Iwacho kanyo makare ahinya kendo kaduke twaka Bishop Odera ka